koyudgi gi ketho mag tiyo gi weche mag akwede kod athuya kind oganda. Duol mar IEBC bende owacho ni ok bi yie bago yiere lwasi mochwakore ka josiasa moko 15 bende nono kendo inyalo bitam gi chung' malaro kombe e yiero no. Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Wawacho adier, kapo ni wayudo kata ombulu achiel mar Ruto kata jakanyo mare, wabiro luwi nyaka bwo tandani, nikech nyaka wabed gi rekod mar ng'ama siro jagono. Ok wanyal yie gi mano bang' neno gik mane otimo ne Rigathi kendo ma osetimonwa ma oriwo nyaka nego nyithindwa. Mago e weche manyo wache kod jaod bura ma Mukuru inni John Kagushia. Weche makoro kelo ng'ur kendo miyo obila mag Okwach kich ojiwo nonro margi ka jatend Okwach kich Mohamed Amin ong'wano bad sati ni weche mag athuya nyaka tieki pe. Statements that undermine our national security and statements that undermine the authority of our national institutions, be it in the public rallies, be it in the digital platforms. Their time is up and it is not going to be business as usual. Romo mane okelo kanyakla sekta buora monywando nyako gai mar jomin buche duol matayo yiero kod kio pacho kae kind mamoko. Jakom mar IEBC Erastus Edunge Thekon okoni ok gibi tayo yiero lwasi monywandore kendo dudore kod weche mag akwede. IEBC cannot hold elections in a toxic environment. IEBC cannot hold elections in an environment where that is full of incitement, division, violence, chaos, anarchy. Duol mochung' ne duond buche mag siasa pacho koko ni giseyango josiasa moko manie PC maromo 15 ma imenyo kendo inyalornegi oko mar yiero mar higa manyien kaluwore kod weche kanyakla kod timbe mawuok kuomgi. We are going to see the 2027 general elections. Some of the people you are seeing campaigning here will not see the parrot. They are not going to be the parrot because they will be disqualified because of inciting Kenyans. Let that be very clear as a message, and I'm saying it without fear or contradiction, that they will be disqualified from the parrot. We cannot allow this to continue and be business as usual. Kenyans know very well, we don't disqualify anybody. I've agreed with my colleagues here. The chair, we must disqualify at least 15 or 20 people from this. Giko ni josiasa nyaka kauting. To sekta ka sekta bende nyaka kauting ni mar kao koka okang. To Kenya ibiro ban kalaro kod lweny makoch mapokne kone. We have the quasi-judicial powers and we can summon any political actor or anybody who has breached the law. But we have decided to make use of the laws that we have as a multi-agency. Amin, oseo jatend DCP Rigathi Gachagua kuom bedo kod weche moko mamulo maling'ling mopondo mag sirikal. The other day, I saw a comedian, for lack of a better word, making a statement and saying that he was able to get information from the DCI and other security sectors. That is nonsense. Nikech lep en fuoni mapoto wang' olemo. Duol mar NCIC okonisa ni koro dwa lweso lep malemo wach leme ka thuyo oganda. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jakom riwruok jodong Luo Ker Odungi Randa osiemo oganda mawuok e dhod Luo ni